Mheshimiwa nitiere wach moro. Neno. Mheshimiwa nitiere jomoko mawacho ni chung' mar Azimio kaka mochung' godo sani ni omiyo dongruok makaluo othirno. Nikech koro sani sirikal osedonjo mane osekawo nyaka gisechamo nyaka muma, to koro wacho ni jo Kenya mondo kik ne ni ma sirikal mane kare. To giwacho ni mae ndiye mosemiyo dongruok makaluo othirno nikech usiku balo gi sirikal sate. Ratiro mar mondo mi ji oyud dongruok en gima ondike katiba. Ndalo machon maker ne nyalo bedo ni noting'o tam koni kata karat koni mar ni biuru mondo wati kodu, to kok wanyal tiyo kodu to koro ok biyudo maendeleo. Onge favor mora mora ma government mar William Ruto timo ne jo Nyanza by wacho ni beduru mos kikupingi kata kikuwuo mar mondo mi uyud development. Maradek, there is no contradiction mar mondo mi serikal manitiere sani jok manitiere ei Azimio mondo wach ni okwayangogi nikech kisungu nitiere gimoro miluongo ni de jure kendo de facto. Nitie legitimate gi illegitimate. Matiende niya, eronu donjo ndio une serikal, but no kudonjo to okibede komno eyo mowinjore. Ero serikal through bad serikal miluongo ni judiciary. Noyalo modhi owacho ni evidence mane wakelo nen hotea. To mano okonyiso ni sani koro kwa yudo evidence mane wakwayo ni mar mondo michiu. Ni evidence makoro kelgi ok dak wakel. Thuolo manomiwa ni mondo wakel godo evidence ni, ne wakelo evidence mwanyalo kelo to Supreme Court mabende sani wang'eyo ni nitie mfuko mar serikal mar William Ruto. Nodhi otamore evidence ni to gi thuolo mar ndalo 14 manitiere negi wacho ni evidence go oginyal loko godo yiero mar Chebukati nolando. Mano ne mar Chebukati gi Supreme Court ma koro wan kaka jo Azimio wachiwo verdict kaka jopiny, kaka the president mane oyier gi jo Kenya. Ma koro eduoko to ma e result. Koro jo Nyanza nyalo dhi mbele mondo yud development kech mano ratiro margi. To jo Azimio gi wan kama wantiere kaka wabunge motenore gi Raila Amolo Odinga, wabro medo miyo jo Kenya diri, wabro medo keto serikal mabandiano on check, to wabro rito direction mar Raila Amolo Odinga mondo miyo ng'iswa ni kanoselando weche aboro mano ketoni way forward en ang'oa. Nitiere jomoko mawacho mheshimiwa ni udwaro achiel kuom way forward dhi mbele. Achiel kuom way forward nango. Way forward achiel kuom mane Raila Amolo Odinga nochiwo en ni jo Kenya nyaka tamre taxes miketo negi magi dho kisungu iluongo ni punitive taxes. To gitamore nade? Ndalo mane jogi ne kawo serikal negi wacho ni serikal kobedo e buo ndalo 90 gibiro miyo bech mogo biro dok chien, bech mafuta biro dok chien. Sani bech mogo en 200 madhi 300 and something. Bech mafuta odhi malo zaidi mokalo kama nentiere. Sani koro nyithindo onego dhi school. Debe ni Raila Amolo Odinga ne president no wacho ni there would be free education chakre primary nyaka university. Sani iwinjo ni jogi dwa kata privatize public universities ma CS Moses Kuria ni winjo kawacho ni owuoyo gi foreign partners mondo gikaw our public universities.
ichal ng'ama wacho ni idwa chiwo KBC, Kenya Broadcasting Corporation, kata idwa chiwo Kenya Railways, kata idwa chiwo Telcom Kenya. Ma e gik mwatemo wacho ni we must refuse to pay taxes that are punitive, or alternatively nyaka waket serikal on its toes so that taxes ma ji chulo obed taxes ma are justified, to taxes ma are commensurate gi gik ma services ma japiny onego yude. Mheshimiwa,